Ramogi Chenro mar dwaro chako Huduma Center mano e kar chung' od bura ma Kisumu West sani koro nyakorom gajuang chalo kagima nyalo nyago lemo. Ma en kaluwore kod limbe mano tim e apis ma jalup commissioner makono mar nono kabende apis mar Huduma inyal chake kar od bura no. Nondo makamano tim kod jalup jatatije maduong' e migawo mar Huduma Fund Gatobu Karera mano yango ni chenro makamano nyalore kar chung' od bura no, kata kamano nyaka gibed piny ma gigol report ewi kaka inyal ni chenro makamano chopo kare mondo jopiny e kor gweng' oyud konyruok kotenre kod chenro no. Jod bura ma Kisumu West Rosa Buyo kane loso gi Ramogi TV olero ni chenro makamano gichako mano mar kelo yote chwalo kony mag Huduma ne oganda mawuok e kar gwenge ma ok ochuni nyaka gilaw weche Huduma e bombe mamoko. Having received a request from Mheshimiwa here that they would like to, or she would like, and the people of this area to partner with Huduma Kenya Secretariat to see how services can be devolved and offered at this level. So we have heeded that call. So we have come to look at the facility on these grounds, so that then we can be able to advise in terms of the suitability and explore how a decision can be made to operationalize a Huduma Center. We are here to support the call, basically to devolve services closer to the people, and after we have done with our work and our report, then a decision will be taken, and then we'll see how the operationalization can happen. Kola gone giro kamano ni gibiro mondo gineni to gima wan goni binyalo lose yo maber makori nyalo kelo Huduma ne jopiny machiegni gi gweng'gi mok mana ni nyaka gidhi e town moro eka giyud Huduma services. Wagoero kamano ni gibiro ang'eni en tich makore ka chakre sani ka gigolo report migi owach ni nyalo timore to kore ka tich chakore nikech koro nyaka los gigi.